mag mwandu mae en juma moyiedhi mar dhialo rang'iny mowinjore mag mwandu. Nyasi mehingo higa ka higa dwe mar 11 kirango matut rang'iny mag mwandu moganda thoro tiyogo. Jolony rango matut kaka mwandu mopogore loso machope rang'iny mowinjore samitiyo kodgi mar neno ni giluore kod chike mantie kaka yor rito ngima oganda. Ripota marwa Millicent Adhiambo miyo pacho oganda kod jolony e kor gwenge ewi mwandu makare. Kata obedo ni e kind tarik 11 nyaka tarik 15 dwe mar 11 higa ka higa piny mangima ingo jumdhialo rang'iny mar mwandu oganda mathoth to pok oyango tie rango rang'iny mar mwandu to kod gima mano nyalo timonegi e ngimagi. Odiochieng' ma kawuono wagoyo mbaka gi jopiny ewi gima rang'iny mar mwandu nyisonegi to kod maino mowinjore giket e paro sama ginyiewo kendo tiyo gi mwandu. Quality luore gi kiwango mar gimoro, obed kata product ma ng'ato dwa tiyogo, koro nyalo bedo quality ne opogore rang'iny mare. Quality en gima of standard madwarore mobedo approved gi KEBS ma can't harm your health in any bad way. Mae week monego bed ni gimoro amora ma dhano consume kata gimoro amora ma dhano tiyogo, obed gik michamo, obed gik mirwako, onego bed ni watiyo gi gimoro amora ma en quality mopuodhi gi jo KEBS. Korka korgi jolony mawuok e bad migawo mochung' ne rango rang'iny mar mwandu pachoka Kenya Bureau of Standards bade ma Kisumu yango ni ngima makare oyiengore rang'iny mar mwandu kendo gin kod ting' mar puodho mwandu duto kapok gichopo ne jopiny. The whole purpose of World Quality Week is to make sure that the population, the consumer, and everyone concerned is aware about quality matters. The World Quality Week provides for us an opportunity as the practitioners in the quality industry to raise awareness on quality matters. Ka inje tiyo gi mwandu, neni mwandu mitiyogo en mwandu mosidhi ma ochope kiwango mowinjore. Ka in ng'ama loso mwandu, neni mwandu miloso ok mano nochope kiwango mowinjore, but kadhi gi thuon wach ma higani mar compliance, from compliance to performance, en wadwano ng'e to mwandu mwalosogo bende gitiyo kaka owinjore. Jopiny yango ni pod nitiere kuonde ma maino ok oketi e rango rang'iny mar mwandu ma oganda tiyo godo anyote mwandu mochuno kaka chiemo, thieth e kind mamoko. Lack of quality to pod ntiere kuonde mathoth sana, kata kong'o ma ji madhogi thothgi yudo ka obila laore gi jok maruwo kong'o e yo marachgi, koro ji consume gik mang'eny moko puodhi. Kata modhe ma ji pakogi nitie moko maricho ma ham ng'ato, ineno ka face ng'ato lokre red, mano meaning otiyo gi mo marach. Okay, the mo okaw mo no, but of low quality, koro nya bedo harmful to the skin. Chiemo inya yudo kata kuonde kaka aina mag supermarket, inya yudo ka en chiemo manosekethore but pod entiere shelf. Dong ineno kanyendi koro quality ne ok dhi tundo rang'iny manonego bed chaendi. Kwayo mage ma jopiny ni godo ne KEBS kaka duol mochung' ne nono rang'iny mar mwandu. Mibadhi ema ketho gik mang'eny mag quality. Iyudo ka kambi moro nopodho chon to gike pod iuso. Ji mang'eny wasefwenyo ni consume gik manose expire chon. De waher KEBS mondo okonywa yore makamago eko. Gikaw step makende mondo giwuoth ging'e gimoro amora ma jopiny consume. De waher ni wa consume gik maber mondo ngima wa bende wadag higni mathoth. Kenya Bureau of Standards lero kenge magitiyo godo e puodho mwandu to kod pek magikaloe e neno ni mwandu duto pachoka gin mabeyo ne ngima dhano. KEBS nigi laboratories masani miluongo ni state of the art laboratories man gi machines ma nyalo pimo mwandu duto ma iloso pinywa ka kata mwandu mabiro, mondo mi koro kwasepimo gigi ema miyo wang'eyo kata gigi ochope rang'iny madwarore. En thuolo mwakawo mondo wapuonjre mondo wamed riekni e weche mag quality gi, nikech wang'eyo ni weche mag quality gi gin weche ma affect wa directly
nikech kata en chiemo emichamo to en quality ma ok ochopo kiwango mowinjore cha to samoro nyalo chandi. We must move from just insisting that the product complies to ensuring that the parameters that we are checking with regard to compliance are actually in line with what it is that is important for the consumer. Ewi mano gimedo lero ni jopiny nigi yore magi nyalo fwenyo go mwandu ma ok ochopo rang'iny madwarore. Uiwa kacha website wa www.kebs.org wasepedho alanga mwandu duto mosekalo lwetwa mobidhi kendo nie rang'iny mowinjore gigo mosesidhi. Koro ibro oro message machuok e 20023 kioro gi SM# to gi namba no to ibro yudo duoko ni to mwandu no en ang'o, to ng'amo lose, to mwandu no be nigi barua matiyo mondo mi mwandu no bede e chiro ne jopiny mondo jopiny otigo. Wajibika na KEBS means that everybody is responsible. Everybody has a role to play, and the consumer as well has a role to play. And therefore, if somebody comes into your manufacturing site, into your shop, and claims to be a KEBS official, you can actually check. Maen Juma Makende maparo ne oganda mondo beda kicha gira ng'iny mar mwandu magitiyo godo kaka gino mamulonge magi achiel kachiel ka bende paro negi mar yiero rang'iny mar mwandu seche duto ewi romb mwandu. Wach manyalo dhialo godo ji en ni quantity ng'eny, yes ibro enjoy, lakini en short lived, orumo piyo, but quality ber, onyalo bedo achiel no to dhi serve for a very long term. Tuoche mayudore sanie biro gi gik mwa consume, chiemo mwachamo, modhe mwatiyogo ema thoth gikelo gigi. Koro beduru jok mohero quality and not quantity. I wish everyone a happy quality week. So let's work together to make sure that Kenyans, East Africans get good quality product. Millicent Adiambo, Ramogi TV, Kisumu County. My name is John Dungo Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428.